Ramogi odhiambo machielo majaber odiochieng' mar ariyo mar dwe mar abich 2022 arwakni machiegni mar yudo wechewa manyien mawaikoni wechewa manyien mag oimore. Magi gin weche ma waseluwo ne odiochieng' mangima kaachiel koda mamoko mathoth Ramogi. Wan kodgi nikech nwasingo mar bedo wang'i kinde duto mondo wakel gik matimore e alwora mari gi gwenge mabor kodi. Ramogi adani abedo kodi chakruok nyaka giko. Mokwongo wayud weche mamiyo pek. Obila ochako nonro bang' ka wuod jaod bura mogwel David Sankok ochielore kod magina e dala gi Narok. For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. Piny owacho kumo wuodhe mag otieno e kaunti ma Marsabit mar kedo kod maundu e gwengego. En nyasi kawuono wachiemo, joma nyalo yango diel yanga, joma yango gweno bende yango. To pilau ema ridho kabisa gi soda gi mchele. Oganda Jo-Islam ojiwo kwe kinde ma gidhialo e nyasi mar Idul Fitr. Machiegni nyakoromo gajwang'e weche manyien mag oimore e yor adimba. Nyinga en George Bati. Kuom thuoloni duto jaloko marwa en Winnie Adoyo. Bende pari nyalo tudri koda kokalo e line mar SMS ma en 30600 kata inyalo neno machiel kachiel e Facebook ma en Facebook mar Ramogi TV Kenya. Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Watudre kodi chakruok nyaka giko mag weche manyien. Wachako kod weche mag masira. E weche moko ma bende kelo buok en ni wuod jaod bura mogwel David Ole Sankok owito ngimane bang' kane ochielore kod magina. Wachore ni rawerano ma oyang nyinge kame Musi Sankok ma jegni 15 ne odonje ot mar wuon gi kama ne ogolo e bunde kaeto odonje ot machielo kama ne otime masirano. Obila mag okwach kich matimo nonro ewi masirano wacho ni rawerano ne chal ka gima ogwandore kod wuon mare kapok ne okawo oko ngimane. Piny owacho kumo wuoth seche mag otieno e kaunti ma Marsabit kuom ndalo 30 kaka yo mar kedo gi maundu mamedore e gwenge makono. Ogolo chikno e log tich mar Majoni, jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i osingo ni piny owacho dhi keto kenge mag tieko chuth rochruok mag arita Marsabit kod gwenge ma maundu osekonore. Kuom ndalo 30 mabiro kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi biro chuno oganda modak e kaunti ma Marsabit mondo bedie udi mondo kik girom gi bad piny owacho marabora. With effect from 6 p.m. tonight, we have placed the whole of Marsabit County under curfew. For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. Koyango gimomiyo gikawo ndamono, jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i owacho ni piny owacho ok nyal medoling ka kweth mag jomaundu medo kelo hinyruok ne oganda. I have lost count of how many times we have had challenges. You know, innocent school kids attacked a while ago. Last week we lost 6 lives, including the life of a chief and an assistant chief. This has remained constant. Oseo josiasa mowacho ni oseloso kweth aput moko mag jomaundu masiro gi lwedo kendo gimanyo negi gige lweny ahinya kowuok e pinje malibamba eka mondo giyud thuolo mag telo. There is no one group of leaders that is innocent. Each one of them builds up and arms, thugs, accesses illegal firearms because they're in the neighborhood of a conflict area and a conflict region. The result has been the loss of lives of innocent people. Matiang'i oluwo ni kata obedo ne jotelo ma Marsabit ne osingo ne jatend piny Uhuru Kenyatta ni gidhi wuoyo gogendinigi mondo we gwandruok kod lweny. Mano pok otimore. And the president called a meeting of the leaders of Marsabit at which they pledged that within 30 days they would cease hostilities, they would begin a process of encouraging the local populations to hand over illegal firearms, and the level of crime would go down. That, as you know, my friends, has not happened because just last week we lost 6 lives. Kosingo ndamo mager magidhikawo, jatend migawo nowacho ni apisas mag arita dhigo tach Marsabit nyaka giywe pep jomaundu kod neno ni gige lweny magin go duoki lwet piny owacho ka jopiny bende yudo sir kowuok kuom piny owacho. And we continue to build unprecedented security resources in Marsabit because we must bring that county under peace, and we must ensure that all illegal firearms and illegal arms
there are surrendered to law enforcement agencies. We will stay on this operation until sanity prevails and until we stop the senseless loss of lives in that county. E kindeno bende Matiang'i golo chik ne apisas magarita mondo tim apedha mager ne joma timo tije manyayo maundu kod njore sub-county ma Merti e county ma Isiolo. We have therefore this morning taken the unprecedented decision of declaring COM sublocation in Meriti sub-county. This is within COM division in Isiolo, a disturbed area for the next 30 days. Especially in that sublocation where those illegal activities are happening, within the next 30 days, any movement and any activities there must be cleared by the security sector. Mondo gichop tingi mar rito ngima kod mwandu jo Kenya, piny owacho lando ndamo mager ne joma rocho arita ahinya nyandwat mar piny Kenya ka oganda koro dhi e yiero madwe mar aboro. George Bati, Ramogi TV. Kwetha mag Kenya Kwanza onyiso jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo wuoge azimio la umoja One Kenya kagiwacho ni osebed kisande e riwruogno. Kagiloso e ik mar nyar jakom mar UDA Johnson Muthama. Jotend Kenya Kwanza oseyo tim mar tamo Kalonzo e thuolo mar timo nend Kibaki e kinde nyasi ma tich abich e alap manyayo kod ik mare ngeso e gwenge mag Othaya. Giwacho ni Kalonzo ne en jalup Kibaki bang' yiero ma 2007 mane owinjo bed ni en owuon imiye thuolo mar chiwo luor mare mogik ne jatend Kenya mar adekno. And also immoral for you to complain about Deputy President William Ruto when even the executive order number 1, you transfer the functions of that office to the office of Matiang'i and other organizations. Honestly, you cannot be unfair to the Deputy President to the extent of chasing him out of the government. Haya ni maswali ambayo sasa tumefika. Sasa tumebaki na siku less than 100 days to the election. If you have not solved the problems of Kenya, surely you are not going to solve them in the next less than 100 days. You just take it easy, know that you have done what you could do, let the next government of Kenya Kwanza come in, na tuanze kutoa katika maisha ya Kenya. Ramogi jatend azimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga podi arombi mare masawa mar Kenya kendo timo limbe la Ikipia kod Kirinyaga kawuono. Raila usomise mage kabende osingo ni riwruok mar azimio la umoja biro golo manifesto mare juma manyien. Walter Nyambaga nigi ler mathoth ewi wachno. Jatend azimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga goyo tach masawa mar piny Kenya e chenro mar seto ombulu la Ikipia. Raila Odinga chopo kod ote mar kelo ganda kanyakla kod reso chumi ka oketo maino mare weche mag pur kod ohala. Tumetangaza vita dhidi ya adui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Odinga ne oten kod jakom mar board mar azimio Nderitu Muridhi kod jatend na Kenya Martha Karua kod jotelo mamoko kama ne olero ne kamiti mar azimio la umoja One Kenya Alliance doyo i mise mage kendo biro chiwo mise mag manifesto mage juma manyien. Our think tank ambayo wanakaa sasa chini kumaliza ile manifesto yetu ya azimio, na itatoka kama wiki ijayo, itachapishwa, copies mingi nyinyi mtapata, ile ya comprehensive na ile ambayo ni simplified ya nyinyi kwenda naye kutunga na wananchi. Tulikuwa tutaki kutoa mapema sana, manake tulijua wale maadui wetu watakwenda Martha Karua kod jodito mamoko omedo ni Odinga manyalo konyo nyayo kendo rito mwandu mag jo Kenya. Wewe ni msaidi ya kwamba miaka yote umesikia akikutetea. Hiyo inamaanisha akipata kazi, sababu hajui kitu ingine, anajua kulinda haki za Mkenya. Ataendelea kulinda haki zako, atalinda mali yako na mipango yake. Hiyo ni kusema mipango yake atatimiza. People know who they want to beat. And we know very well when we picked our data that is an easily beatable person. Very easily beatable. From all our 20 wards, from all our 4 constituencies,
and the 3 county positions. Out of 27, we expect Azimio will get a clear 27 out of 27. Jotelo go chayo riwruok mar Kenya Kwanza mage wacho ni onge kod mise motegno mag dongruok kopogore kod sayo jotelo matiyo mani apisi. Kama historia ya mtu, kila mahali unapitia inachomeka. Kila mahali unapitia inakuwa moto ya skando, ya pesa ya umma kupotea. Kwani mtu atakuja kubadilisha akipatiwa kiti? Ataenda na ile kiu. We are the better team. We have the better ideas. The citizens are waiting for us. Let us go out there and get the vote. Azimio? Kodong manandalo proche okodaboro to yiero maduong' chopo, Raila singo somo makare kod weche mag thieth ne jo Kenya. Tunataka suluhu ya kudumu. A permanent solution to this problem. So we are safe with Baba. Na kama wamama mumeambiwa maneno ya Baba Care. Sisi mimi mwenyewe ni chair wa health katika komiti ya bunge. Tumeanza maneno ya UHC. Yule ambaye tunaamini ya kwamba ataendeleza hiyo maneno ni Raila Amolo. Zamani kidogo hatukuwa na mtu mmoja anaongea kuhusu baba hata mmoja. Laikipia na mifugo na nini mnaweza toshea kwa wheelbarrow. So for us tuna support baba kwa sababu ndani ya serikali ya baba kina mama kama mimi watakuwa wanashughulikiwa. Kama ni single mothers ako na mradi ya single mothers, ako na mradi ya wanawake wajane. Ekidemoga imar ODM Raila Odinga medo ya rombi mare masa mar piny Kenya mar neno ni oyudo mbulu mathoth kochopo yiero maduong'. Raila bende ne osingo ni obiro chiwo manifesto mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka ochopo juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nanyuki, Laikipia County. Ekinde mowuok Nanyuki Laikipia County nyako Ramogi wadonje gwenge mag Homa Bay. Josiasa medo golo pachgi kaluwore gi siem manyo jatend piny Uhuru Kenyatta ogolo ne jalupne William Ruto mondo gwe tao. Jaod bura ma Homa Bay Gladys Wanga en achiel kuom jotelo mamedo sayo Ruto. Wanga wacho ni en gima lich miwuoro ka jalup jatend piny William Ruto odak maber nikech apisi ma omako. To ekindeno pod omedo chayo piny owacho mar Uhuru Kenyatta. Wanga bende owacho ni ber mondo Ruto gwe tao kendo we tich ne ng'at moro machielo manyalo siro Kenyatta e tije ne jopiny. Wanga oloso e romo mar jochung' e duond bura mar ODM manotimore e boma ma Homa Bay kawuono. I agree with Uhuru Kenyatta when he says that resign and give room to somebody else who can work for the people of Kenya. Huwezi kuwa wewe unaoga na maji ya serikali, unakula chakula ya serikali, unaingia magari ya serikali, chopa unatembea nayo ni ya serikali, pasi unapigiwa na stima ya serikali, watoto wako wanafanya ndani ya serikali, alafu unatusi hiyo serikali na Rais Uhuru Kenyatta. Haiwezi kubalika. So we stand firm. And I've said this before to my brothers and sisters in Mount Kenya. Sisi mtu akiguza Raila Amolo Odinga hapa, tutapatana na yeye hapo na hapo. Omundu kwa mundu. Jaod bura mage Melisha Odhiambo koro wacho ni en kod geno ni duond bura mar ODM biro miye otiko mar siro kombe yiero maduong' mahigani. Melisha wacho ni bang' doho puodhe kaluwore kod weche mane tude kod tulo e welo mar duond bura mar ODM anotimore kar chung' od burano dwe mokalo en gi geno ni odhi yudo otiko. Jaod burano bende oramo ni obiro chung' motegno kod duond bura mar ODM nyaka e debe. Nyoro wamiyo party notice mondo kaka ne koto wacho mondo miyo otiko party ka wuoyo kodgi gi consult tang'eyo gima dhi timre kapok ochopo godhiambo party dhi luonga mondo miyo otiko nikech baba Raila Amolo Odinga the 5th ong'eyo gimiluongo demokrasi kendo baba osegore ni demokrasi osegore ni jogo mithago ang'eyo ni kata joma nyo timo gini nyo pok onyiso baba and I'm sure kawuono kenyne prodich Laikipia kang'o duogo odhiambo obo nyiso jogo gimonego tim mondo party wa mar ODM obed motegno kendo kaka wan gi the presidential candidate madhi telonwa obed motegno kabisa. Naloso ge Junior Godikinyi eni mosque kech kawuono en Eid Mubarak. Adwa wish ni Muslims tema game a happy day kagi celebrate Eid Mubarak.
Owacho no se nyiso muma gimonego tim mondo muma tim the right thing. Tang'eni muma en okil. Ong'eyo koko timo gima kod dwaro, gima timre next ong'eyo. Koro konyal dwaro gima timre next no. Nikech okodwa mondo party bonere marach. Jakom en ng'amo believe in democracy. Jakom onge gi shida gi Elisha. Shida gi Elisha nyalo bedo gi jomoko adek ariyo mariambo. An gimomiyo nyocha dhi e court. Nikech ji noriambo na cause violence. Nadwaro mondo court onyis jopiny ma Kenya te ni violence mana cause ne onge, yiero notim maber. Ma jomriambo mondo bi onere adiera. Kech mriambo chalo buolo. Obuolo kigole puodho godikinyi ka job saboro otwo borach, oneno marach. Mane kaka mriambo chalo. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV mano kelowa thuolo marwa mar yweyo mokwongo e weche manyien mag oimore. Par ni en chieng' tich ariyo dwe ndalo ariyo dwe mar abich, en chieng' wuok tich nyakwa Ramogi dwe ndalo ariyo dwe mar abich 2022 kendo bende wamora ahinya ni podi kete Ramogi TV kinde duto kaka ne wasingo ni thuolo mokwongo podi in kodwa kendo podi medo bedo kodwa. Moko kuom ote mayudo ka Morris Dianga ud ka Mgundo kawuono jokanyo mag od bura Mauriri norwako jaod burano kuwuok Nairobi. Erokamano ahinya. Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni wuod tsunami Ramogi ler kendo ler sidang. Erokamano Nyasaye Kemar Osiri wacho ni I'm watching you live and clear yie kod wanga. Asedonjo kendo aneno Ramogi TV ma clear kantiere Migori Osama Japancha. Erokamano ahinya. Baba Papa wuod wang' apala kod familia members gete giero Ramogi gintiere Kisumu. Erokamano. Uchieng' japap nyadiel wacho ni aduko chon kawuono kenda keto wang'e tipo mar wang' jowi mar Ramogi kantiere pap nyadiel e yalego ka Ramogi TV moro mokalo. Med kete raso wino maka nondi in bina neno ka intiere Ramogi TV odhiambo ni kendo imor gi weche manyien mag oimore. Councilor Francis Obwanda wacho ni amora ahinya gi Ramogi TV kaka okelo weche manyien kendo miyo oganda bedo gi ng'eyo. Wan kod geno ni ODM biro miyo Honorable Elisha certificate mano ote mar Obwanda. Wuod Bati amor gi wanga mano zado kurgo to erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV waywe ka waduogo to weche mathoth kokalo e weche wa manyien. Mumejikurubisha kwa mema, Mungu awajalie neema, mpate fadhila njema za mwezi huu wa neema, muwe waja wema, mema muyafanye tena, Mola wako umtii, hakuwachi, hachukii kwa sababu Mungu hapi kwa mvua, hanyimi kwa jua kali. Mungu kimsahau, umejisahau, tuzidisheni ibada. Mungu ni mkidhi haja, tumtegemee. Eid ul-Fitr njema kwenu nyote na Mola wape wepesi wa kusafisha saumu zenu na zakatul fitri. The Right Honorable Raila Amolo Odinga anawatakieni Eid Mubarak. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet.
Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communication Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakuwe jowinjo marwa mageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e to dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ne Ramogi TV. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni kendo nyakwara Ramogi juang' oganda jo-Islam ne odiochieng' ma kawuono bago alam makende mar yango giko ndalo 30 mag tweyo e dwe maler mar Ramadhan, nyasi ma idendo ni Eid al-Fitr. Cleophas Oluoch ne olimo kata oluwo nyasi mane otimore e kar dak ma Kibera ma bende ne oyuore kod jasiasa Jimmy Wanjigi. Muskit Mama Kina e kar dak ma Kibra. Wuok tich okinyi, oganda jo-Islam ochokore alam makende mar dhialo nyasi mar Eid al-Fitr. Nyasi ma yango giko odiochienge 30 mag tweyo. Jadolo mar din Islam, Malim Yusuf Juma, otelo e alam ka okwayo kwe e piny mangima. Bang' fungo ndalo 30, wan jo-Islam waherore kendo wabedo gimoro achiel, wachimo kanyachiel. Koro mane ma kwa jo-Islam gi jo-Kristo wan gimoro achiel. Jalar Compton piny gi duond bura mar Safina, Jimmy Wanjigi ne oyuoro e nyasi mag Eid e Muskit Mama Kina. Hii saumu ya Ramadhan imeunganishwa ni ya miezi 3 ambao tunayo tuwe na uchaguzi wa 2022. Na kwa huyo uchaguzi mimi Jimmy Wanjigi sirudi nyuma. Nitakuwa kwa dembe, nitakuwa kwa debe. Wanjigi ne oseyo piny owacho kuom rem chiwo pande ne moko kuom oganda ma osechopo higni 18. Kopogore kod opande ma osemiyo moko kuom jodak ok nyal yudo tije. Uchumi pok ochier tok ka landruok mar midhusi mar korona ne orocho yore mag yuto. Oganda ywago pek mar ngima ka bech gik ma githoro tiyogo medo mana idho. Jichandre sana, chiemo bedo bei malo, kuon yudo tek, mafuta mar ginene mar chielo ringo ok yudre. Wanya kwayo jakom konyalo to gi ker ma Kenya ni Uhuru Kenyatta mondo bech gik moko ka ginya duoko piny matin. Anokane gima tek nikech gima duong' ruoth omiyowa kawuono nikech pod wangima, mane gima duong' ahinya. Kata kamano, oganda jo-Islam chiwore mar konyo joma ochan ahinya to ikinde nyasi makama. Wang'e ni jomoko onge godo to jomoko ni godo. Koro joma ni godo wapogo ne jomoko the whole month. Koro kawuono en odiochieng' moko wasetieko tweyo to wabiro kanyakla walemo
kwaselemo to joma mine dhi dala dhi tedo. Koro after mano kwasetedo to wachokore kanyakla to wachiemo kumoro achiel, to kingo gimoro mathis cha tinyalo konyogo wadube. Iluongo ni Idul Fitri, ji chiemo maber, ka ji oselemo gokinyi to warwako kanzu marachar. To an ing'eni an oga, koro kawuono en nyasi kawuono, wachiemo, joma nyalo yango diel yanga yanga, joma yango gweno bende yango, to pilau ema waridho kabisa gi soda gi mchele. Takbir. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kawuok e boma ma Nairobi wadhi nyaka kadho wadnam chumbi. Oganda makwar mag din jo Islam ne kawuono bago alam makende mar yango giko ndalo 30 mag tweyo ma idendo ni Idul Fitri, alap mar Ronald Ngala e kar chung'or bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa. E nyasi no mabende no yuore koda jatend kadhi Mohamed iluongo ni Ahmed Mokhdar kaachiel kod jotelo mamoko. Ote maduong' manonyenyore en mar nyayo kwe kind oganda to chutho sechegi ma kampen koro tedore e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En alam mane obagi e lap mar Ronald Ngala Mombasa mane okelo kanyakla oganda jo Islam mar yango giko ndalo 30 mag tweyo. E nyasi no midendo ni Idul Fitri mane otelne kod Chief Kadhi machon Sheikh Ahmad Kasim, oganda jo Islam ne ojiwo mondo mi jopar jowetegi mayutogi ni piny kendo kelogi duto kanyakla. Oganda jo Kenya ne bende ojiwo mondo mi onyakwe e kindeni ma kampen mag ikruok ne yiero dhi nyime. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuswali Eid kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza kitaifa ama karibu dunia nzima Waislamu wote wameswali pamoja mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa Afghanistan. Tudumishe umoja. Alafu na jambo la pili ni kusema kuwa Ramadhani iliisha. Leo ni siku ya sikukuu, lakini haimaanishi kuwa ibada imeisha leo. Tuendelee kufanya ibada na tumuogope Mwenyezi Mungu. Jotelo mopogore ma olap dhogi ndong' ne kombe ne bende ojiwo mondo mi oland gigo ma gichano timo ne jo Kenya ma ok puso weche makidek pogo oganda kendo rocho arita. Kwetu sisi hapa ujumbe wetu tunaomba umoja, tunaomba heshima, tunaomba udugu na tunaomba furaha, hasusan wakati huu wa siasa. Tumesema hatutaki kujenga chuki. Tutaomba hizi kampeni tusiwe ni wenye kuuchafua mji, na kila mmoja mwenye kujaribu kusimama katika kitu chochote usijaribu kuuchafua mji wetu na Kenya yetu kwa jumla. Tuwe na uchaguzi ambao utakuwa wa amani na furaha. Yeyote atakayeshinda aweze kuongoza nchi hii kwa misingi ya demokrasia na dini kama ambavyo imekuwa hapo awali. Na wakati huu wa siasa unakuja, wakati wa elections unakuja, tunaomba kwa tufanye elections zetu kwa amani na kwa busara na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa Mombasa. To e chich diek makikowani kwan jonyiewo ne ni piny kipimo kod nyasi mag Idi mokalo. Jonyiewo ne oywago wach ngima matek ka bende gikoni nengo diek bende wang'ni odwa bedo malo. Kwa hakika hali ni ngumu kwa sababu mwenyewe nimenunua mbuzi ndogo kabisa na nimeuziwa karibu 6,000. Kwa hivyo hali ni ngumu, lakini hatuwezi kukata tamaa na Mungu. Ukilinganisha na mwaka ambao tuliopita, mbuzi ambayo ilikuwa 4,000 sasa ni 6,500 na kwenda juu. Kitambo ilikuwa mbuzi watu walikuwa na scramble hia nini, sasa hakuna scramble, iko sio sana. Ni wachache ndio wametana kununua mbuzi sasa. Wach jonyiewo ywago nengo mwandu mopogore ne bende onyiedhore chiro ma Markiti kuma jouso koni nengo mwandu omedore malich mokalo nikech mauta kaachiel kod ushuru makore lach magichulo. Last week tulinunua kama kwa 900, this time tunanunua kwa 1000. Nguo nimekuja na Wall Center, kila mwaka mimi naja na Wall Center nanunua nguo za watoto napata kwa bei ya 1000 mpaka 2000 around. This time nimekuja na Wall Center, nguo nimepata kuanzia 2000 to 3000. Na wa special waangalie upande wa patroli. Tunalilia sana patroli, ndo imetuangusha uchumi wa kila kitu. Unaona watu wanatembea kwa wengi lakini wanunui wanafanya window shopping. Kopogore kod higni mosekalo, oganda jo Islam wang' ni wuok oko wang' achiel mar tieko ndalogi 30 mag tweyo midendo ni Idul Fitri. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyasi mar Idi nyakwara Ramogi ochuo chieng'. Oganda jo Islam notimo nyasi mag Eid gi lamo kod gago ka kuonde moko kaka Kwale
to mine ne obago puonj ne wakeni. Ripota marwa Crispin Otieno nigi mathoth ewi chenro mag nyasino e bombe mopogore opogore e pachoka. Bang' ng'ukruok mag nyasi mokalo kaluwore kod midhusi mar korona kod oro makech, jodak mag Garissa ne owuok oko kar rombgi ka giriwore e alam makende okinyi makawuono. Gijiwo oganda mondo onya kwe e kinde mag yiero. Bende gikwayo jopiny mondo ogo kogno josiasa malaro kombe mopogore opogore mar yudo telo makare e yiero maduong' ma higani. Mwananchi ako na fursa. Kwa kila miaka 5 mwananchi ako na fursa, na hii ndio fursa. Badala ya kulaumu kiongozi, fursa uko nayo saa hizi. Chagua ile kiongozi unayedhani ambaye atakuletea maendeleo, ambaye watapeleka hii country mbele. Waislamu wote wadogo kwa wakubwa wamekutana na tumefurahia, na waombea Mwenyezi Mungu akubali saumu yao makbul, na pia atupatie maisha mzuri wakati huu tunaelekea campaign. Kwa machielo, maloyo familia 500 mawuok e Uganda jo Somali kaunti ma Isiolo oyudo kony mar chiemo mondo konygi kaluwore kod midhiero mag kech kod oro mokwakogi. Chiemogo kaka sukari, mo mag tedo, mok ngano, chumbi kod mamoko ne ochwal kokalo kuom duol mar jodong jo Somali ma Isiolo, kendo poggi ne ogendni modak Burat kod Bula Pesa. E kindego, jodolo kod jotelo mag Islam okwayo oganda jo Kenya duto ahinya to mago modak e alwora ma Isiolo mondo odag gi kwe kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' dwe mar 8. Kwa niaba ya komiti wa Somali Council of Elders, leo tumepokea chakula cha kutosha, chakula ambayo inasaidia nyumba household zaidi ya 500. Allahu Akbar. Nyasi makamago bende ne otimore e boma ma Kisii, kama ne jotelo opuoyo oganda jo Islam ma osebedo ka chiwore e yore mag ohala kendo nyayo dongruok e alwora magintie. Kenya naomba kama imam wa jamii ya mosque tudumishe amani. Kenya wetu tunataka iwe nchi ya amani, iwe ni nchi ambayo kwamba ya kizalendo, iwe nchi ambayo kwamba ya upendano, kwa sababu ni jamii moja. Sisi ni watu wa moja, nchi ni moja, lazima tuhakikishe kwamba tumedumisha amani, pia tumejumuisha kila mmoja. E kinde ma jo Islam ne dhialo nyasi mag Eid, mine makwale ne obago romo kod wakeni mar puonjruok e wi ler kod lwenje mag kit chwech. Leo hapa tulikuwa ni kuhamasishana, kuwapea wale mafunzo wale wa mama ambao wako chini kule nyanjani, hususan kujua rights zao, na hususan ni rights zao kuhusiana na mambo ya GBV, sababu kuna wamama wengi udhulumika. Labda mtoto amenajisiwa, mama amebakwa ama amepigwa na hajui njia ya kuifuata paka yeye kupata haki yake. Ote maduong' e nyasi mag Idul Fitr mahigani en kwe kod achiel mar oganda, ka oganda jo Islam ijiwo mondo kony jogo mochan manie alworagi. Crispin Otieno, Ramogi TV. Ramogi johala kawuono ne owuok oko ka gigeto thuolo mar uso ne jo Islam mane yango nyasi mar Idul Fitr, ka jogo matimo ohala mag moro nyithindo kod uso gik mamit e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano ne ok ouso ahinya kaluwore kod kinde ma nyasino itimoe, ka bende nyithindo dok e skul, to yuto mag oganda mathoth bende koro osedok piny kaluwore kod pek mar ngima mamedore. Edwin Okoth miyowa ler e wi wachno. Odiochieng' mar Eid ul Fitr kelo mor ne oganda mar din mar Islam ma thoro wuok oko kendo chiemo kaachiel kod wede kosiepe. E chuny boma ma Nairobi, Luna Park, dhano ne owuok oko mondo yango odiochieng'no mabiro bang' tweyo chiemo kuom dwe mangima. Johala to ne wacho ni alwora ma gintie ne ok omiyogi thuolo maber mar loso omenda e kinde Eid. Ohala odok piny, ok ber ahinya kaluwore gi odiochienge ma nchawani Uhuru Park. Ka kirango, ka koth ochwe, chuodho ng'eng'ie ka. Koro mondo ka sambe obi, some of them luoro chuodho. Gineno ni kacha en kamolil, kama da giter nthindo da gidhi bayo. Nikech most of business mwatumo ka, gi involve nthindo. Gi involve nthindo, kaka ineno tugo mineno mwango iye kagi, bouncing council,
trains mineno ka gin volume tindo koro ng'ato neno kotero nathine kacha nathine dhi lil compared to Uhuru Park en pap maler kabisa. Moko kuom johala bende wacho ni tin mar ohala e nyasino bende nyalo bet ni okel kod pek mar ngima kama juma mokalo ema jonyuol ne otero nyithindo e sikunde. Ohala kaka nitie ohala tin lakini bato korach ahinya wayudo matin lakini idini no biro mane oyudo ka dhano onge pesa onge sani nyithindo der school koro pesa onge koro wadasa ema ni koro kinya bede ot nyaka iwuog oko imany. E gwenge ma Isili kama oganda ma jo-Islam mathoth odakie kendo time ohala, dukni ne olor kendo mano oyaw matin ne onge jonyiepo nikech dhano ne owuok odhi kuonde mamoko mondo gidhial nyasino. Johala bende wacho ni nikech nok mar oganda ma jo-Islam Thurka ka opim kod jo-Kristo, nyasi mag Christmas pod ni kod ohala moloyo Eid. Christmas liet molo ndalo Eid. Nikech Christmas ng'eni ji owuok te. To Eid ng'eni nitie joma jo-Eid, joma moko ok jo-Eid. Koro ng'eni ji te ok leme kanisano. Koro ng'eni Christmas ng'eni nyithindo te owuok, nyithindo te nie rusa, nyithindo ng'eni enjoy gani, wadhi bayo. Koro ng'eni nyithindo te wuok, kabila te nie ndara oko. Koro yudo ko wala ber. To sani koro ng'eni en wala mana mar jo-Eid no. Jo-Eid ne mwayudo. Ote margi maduong' en ni kata ka bed ni nyasino ne ok ni kod mor kaka ndalo ma omenda nitie, gin kod geno ni kwe ma gisebet ka gilamo ne kinde ni biro neno seche ma koro piny Kenya dhi bedo kod yiero. Tunasherehekea mzuri sana. Although uchumi uko chini, tunaelekea mzuri sana. Mimi sasa ujumbe wangu kwa Waislamu, msherekee poa na muombe sasa hii election nakuja aendelee sawa sawa. Eid mawang' ni bendo luwore kod odiochienge yweyo mamoko kaka Labor Day kod yweyo mane oket ka piny kuyo bang' tho mar jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki, omiyo thoth johala osebedo ka oloro kuom ndalo chiegni 5. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mine mantie kod chandruok mar fistula koro nyiso mor margi bang' kane giyudo thieth maonge chudo ma osir koda kambi mar Royal Media Services ka otene kod riwruoge mamoko. Chenro mar thieth manono ne otimore od thieth ma Kajiado Referral Hospital kama ne mine mathoth oyude konyruok. Jochiw thieth opuoyo chenro makamago ka gilero ni okonyo chango dend jotuo kod miyo gi chuny kod mijing'o mar riwore kod oganda mamoko kendo tiyo tijegi mapile. Tuo mar fistula samoro janjau jotuo nikech kinde moko omiyo mine wito nyalo mar ng'uko lach kaachiel koda oko maduong'. Shida hii inakaba akina mama na wengi wanajinyamazia pale nyumbani na wengi wanaogopa kusema ama kueleza majamii yao. Na tuelewa desturi yetu ya Kimasai, hauwezi ongea vitu zingine mbele ya watu, lakini ningetaka kusema tuache udesturi, chunga afya yako, kwa sababu kama hauna afya hautaweza kumchunga mume wako, hutaweza kuchunga watoto wako. Kwa hivyo ningetaka kuambia bado msafara hii ipo hadi tarehe 29. On behalf of Her Excellency Margaret Kenyatta, to thank the partners who we are working with, that is AHF, AIDS Health Care Foundation, AMREF, UNFPA, Lions and Vision Springs, for just the power of partnerships, because without us being partners even with the county government, we would not have been able to achieve what we've achieved today. Vile nilisikia hii camp, niliona kwa Citizen, nikasema nitajitokeza niende nitibiwe, maana kweli wamama ni wengi wanapitia hii hali na wengine ni ngumu kutibiwa kinafsi, lakini vile niliona hii ni free, nikasema wacha nijitokeze nikuje nipate matibabu. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV ki Shabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless.
Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay cashless itakusort. Tembelea ViewPay cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni kendo nyako Ramogi weche manyien mag oimore ma bang' yudo thuolo machuok mar yweyo mar ohala no. Ka wadhi nyime en jo ohala ma uso e chiro ma Suna Marindi e boma ma Migori. Ywak ni chilo kaachiel kod chuodho rocho yoregi mag timo ohala. Gikwayo tend kaunti ma Migori mondo ogernegi stonde mag loko ohala ka gigeno ni yore madongo madonjo e chiro no bende kaachiel kod matindo madonjo e chiro no ibiro losi. Jo Juma nigi ler mar wachni. Mae en chirono ma Suna Marindi maidore e bomani ma Migori. En chirono mabende oting'o joala mathoth. Kata bed ni joala e chironi osebedo ka kelo osuru maduong' ne piny owacho mar kaunti ma Migori, giwacho ne piny owacho ni odhiro kojwang'ogi kuom higni mathoth. Ywak margi maduong' en ka otenre kod lwasi marach mar chironi. Wasebedo gi midhiero ni sani koro higa adek ka koth goyo e chiro ka. Chiro mar Migori ka wan gi sida mar chuodho mar koth. Ka koth ochwe to kata ng'ato ok de donje gedicha. En chuodho ma kama ng'ato nyono onge. Kata ka koth chwe kata kuma mabuoge onge. Wan e chuodho. Chiro ni noningo ger mogolwa oko ne onyalo gere. Noko gere nyaka sani. Joala giwacho ni ne osingnegi higni adek mokalo ni dhi gernegi chiro manyasani e chiro ma Suna Marindi. Kata kamano nyaka sani mae koro pok otimore, ka bende koro pod gikale e midhiero mopogore opogore. Jong'iewo ok donj kata e chiro ka koth osechwe. Girem mana gi oko kendo wan joma uso iye ka wawinjo matek sana. Wakwayo sirikal mondo okonywa. Wan matek sirikal mondo okonywa nikech wan e chuodho koth goyowa gige mwalokogo be koth goyo. Koro wakwayo ni mondo mi sirikal one kaka konyowa. Joala giwacho ni lwasi mok ni kare mar chironi to wanyesa mabende koro koth ochwe nyaka sani koro thiro wandgi. E kinde mar higa achiel mokalo tend munisipal ma Migori ne olando ne giyudo omenda mar milion 144 ka owuok kuom bengino mar Africa Development Bank mar gero chiro manyasani. Lendono bende nokelo geno ne joalagi. Kata kamano nyaka sani joalagi wach ni chironi koro pok oger ka gombo margi en mondo ging'e gimomiyo gedoni koro pok ochakore. Chirono rach sawa maonge kata ng'ama nyalo dhi kanyo sama koth chwe. Sama chieng' rieny be joge nigi shida. Wakwayo county government mondo miwa procedure kata gima dhi mbele mondo wang'e ni tang'o miyo chironi pok ochak gere.
wadwa ng'eyo gini kapok siasa ni rumo nikech pesa gibiro lal ka government manyien odonjo. Wabiro yudo ka files onge, gik moko lal turi. Koro wakwayo ni jogo mobedo concerned miwa uru wach mar Marindi market ni maler. Joalagi wach ni mdhiro machal koda mae koro gisekale kuom higni mathoth. Kabende kwayo margi ne piny owacho mar kaunti ma Migori nyaka sani koro pok owinji. Dwaro margi maduong' en ni mondo koro gene chiro manyasani. Kabende gigeno ni pone makoro timbe to midhiero ni koro dhi rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori to adhi e gwenge ma Kisumu, jowuoth madirom 48 otony e masira mar mach e nyamburko mane giidho. Bas mating'o jowuoth mar kambi mar Guardian ne omako mach kogwen ma kawuono e gwenge ma Buoye e apaya ma Tudahero kod boma ma Kisumu. Nonro ma oyiw lero ni tie nyamburko no ne omuoch mi bang'e to mako mach. Kata kamano, jatend obila ma Kisumu Alphonse Kimathi oyango ni ji duto mane oidho bas no ne otony. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kalure gi joneno, masira mar mach makamano ne omuoch kar sa 10:30 mar okinyi makawuono e achiel kuom nyamburko mar kambi mating'o jowuoth mar Guardian ma bende nowuok e boma ma Nairobi kochomo gwenge ma Busia. Around sa 10 mar otieno mar okinyi nawinjo gimoro komuoch matek, to naparo ni maybe en lori nikech nomuoch matek kabisa. Only mondo chiewa gokinyi ni ati accident otimre. Jowuoth madirom 45 ne otony e masira makamano kama na osike manoting' e nyamburko no ema ne owang'. Gir nomuoch gotieno. Jopiny no ringo mondo bi okony basni, lakini ok nyalre nikech majni ne ng'eny ma otemo ole pi to pod otamre atama. But jo mane nitie gari to otemo reste to misike mane nitie basni to wang' te. Josim Mach mawuok e kaunti ma Kisumo nochopo e kar masira noero, kata kamano onge kony mathoth ma bende ne gichiwo kaluwore ne gichopo modeko. Jodak e gwenge ma Buoye bende omedo kwayo piny owacho mondo oket rang'uk ng'wech mag nyamburko e apaya makono mondo ogeng' masiche mag wang' apaya. Ndara ni osewito jowa mang'eny, kata njiyo kawito antina e ndara kanyo. Koro nwakwaya piny serikal mondo konywa e ndara no, kata kinya losnwa bump mondo jowa makadho kata ndara, kech mano ndara no endi en ndara ma jowa tiyo godo. Kwadhi town kata kwadhi nyiewo gigwa to kanyo mwaluwo. Wasebet gi accident e yorni wikok kali mang'eny kabisa. Wikok nyal kadho ka accident ok otimre. Kata machiegni ne nitiere accident mane oriwo ambulance moting'o jatuo gi gari machielo. To jo pikipiki to koro kanyal kwano. Nyaka jo tuk-tuk. Wasekonyo kuonde mang'eny ka ji yudo accident e area ni. Koro nakwaya ni mondo ka sirikal nyalo bedo ni dwa konyo jo area ma Buoye kae to giket bumps mondo ngima jowa okungi. Bas no ne oywa ma oter e steshend obila ma Kisumu Central ka nonro dhi nyime. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Familia moro e gweng' ma Karunga mayudore e sub-county ma Bahati e kaunti ma Nakuru nyo bedo gi buok bang' jirende gi nyiso gi ni liel manyocha giiki achiel kuom gi jumbe manok mokalo oil. Ma koro ne ochuno familia no mondo nuo iko mar Magdalene Nyambura Njenga manere gise iko tarik 12 madu mar 4 mar higa. Familia no lero ni nyakwaro dala no manyocha ne omi ting' mar rito dala ne oduogo yie ni ene manotimo timno. Nyakwaro no ma oyangi nyinge kaka Joseph Mutuku ne ogolo lo e liel kasto otito ng'wech mi olal. Obila koro sani osechako manyo Mutuku mondo ler gimomiyo ne otimo tim kamano. It's our grandson. Our grandson. Nilipigwa na kaka yangu, akaniambia kwamba jirani ya hapa amempigia simu kwamba amekuta kaburi limefukuliwa. Huyu aliyekuwa amezikwa hapa tumemzika tarehe 12 mwezi huu, na ni mke wa kaka yetu mkubwa, na yeye alikuwa ni mama mzee, yeye ndio ametulea tukiwa wadogo, alikuwa anatulea. Tuliweza kuangalia na kujua ni kitu gani kilitendeka, na nilipopigia mama yake kumweleza jambo hili,
mama yake alisikitika sana. Yani dada ya mwenye boma hii sasa, ambaye ni kijana wa kaka yetu mkubwa. Nilipomwambia mambo haya, naye akasema mpigie sasa mwanae ambaye ndiye alikuwa amebaki katika boma hii. Basi yeye alipopigia huyo mtoto wake, mtoto alimwambia mimi ndio nimetenda kitendo hicho, na akamwambia, akamhakikishia kwamba sikutoa mwili, lakini nilitaka kuutoa. Tuliweza kuandikisha taarifa kwa polisi, na polisi wanamtafuta mpaka sasa hajapatikana. Jopiny ochogoyo oriti ne manen jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Kata kamano rapar ne podonya e pachoka. Nyadendi moro manomiyo Kibaki maua e romo moro Nairobi ka paro kaka jatelo no nojiwe e somo mare ma omiyo sani koro en midusa kendo geno bedo jariemb ndege. Jafumbo marwa Joyce Oduor ne olime kendo en gima thoth ewi wachno. Sulwe mar Nicole Mongare nochako rieny mana kane oja klas achiel kende. Kane oyombo e piem moro. It started when I was in class 1. That was in 2002. So in class 1, I won a competition at the Daily Nation. I won 100,000. So during that competition, there was an interview. They came to interview me in my school. That time I was in Imperial Primary School in Kisii. So they came to interview me at school with my friends. They came to the house. They interviewed my family. And that was featured, and the article was in the newspaper. The interviews were aired. After that, that brought me to the limelight. So a few years later, there was an event organized by YWCA. So they wanted a flower girl to present flowers to Manu Chandaria. He was to be the guest at the event of a school opening. So I was selected because I was noticed through the feature. They contacted my parents and I was able to give him flowers and welcome him. Higni ang'wen bang' loch makamano, ne ochako yudo thuolo moro makende. Ne oyiere mondo ochiw maua ne jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki e nyasi moro manotimore e kar romo mar KICC. I met the president during an event organized by YWCA. It was at KICC. It was in 2006. I was in class 5 at that time. So I came all the way from Kisii. I was selected. I had the honor to be able to present flowers to him. That experience was really amazing. Romo kod jatend piny kotin. Nomiyo Nicole medo keto maino mare e weche mag somo. Kuwacho ni twak mane obedo gogi mosenindo Mwai Kibaki, nojiwe ni onyalo chopo kamora mora modwaro e ngimane. I got to talk to him. He asked me what I wanted to do. I told him I want to be a pilot and an engineer. I think I felt that everything was possible. If I could meet the president and he tells me that, I thought there is nothing impossible in this world. So I decided I am really going to be that engineer. I'm really going to work hard and achieve my dreams. So it was such a nice impact in my life, and I have achieved one of them. Jonyuol Nicole morahinya kod okenge ma osegoyo e yor somo. They said that they want to study the engineering part of it. I encouraged them. I told them there is nothing impossible. Everything is possible so long as you focus and you don't mix anything which will trouble you out of your way. To my surprise, Nicole just got focused from day one. She said, I told him I want to be a pilot. I told him I want to be an engineer. Then I told her, that is hadi ni deni. If you said that, then make sure you must do what? You must live that dream. Then she promised she will live that dream. I will not, and then she really kept that promise. Nicole osetieko sombe e mbalarianya kendo bedo midusa. Kata kamano, podi en gi lek mar bedo jariemb ndege kendo bero ngima oganda. I would like to be a pilot. At the moment, I first of all want to finish with engineering. I want to register. Then I can start flying because flying has no age limit. Otieko kowacho ni tho mar jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki oweye kod lit e chunye.
ka bende nopuoyo ahinya telo mare kaachiel kod dongruok mane okelo e pacho ka. It was such a sad moment for the country and for myself because I used to look up to him. I would hear about the things he's done. I used to hear he even was a very good financial minister back in the day. So it was a really sad moment for me, and I really hoped I would have met him again before his passing on. But unfortunately, it went the way it went. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Albea timo ni thap gik maricho. Mano konyiso ni an kora nyalo weye mondo tho. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Machiegni nyakura mag jwang' e weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo.